sigani ma en bang' kaunti ma Nakuru ne ochiwo negi thuolo kendo miyo gi thuolo ma bago tukego tok ne gibago higa mokadho e nyasi ma bende obago odiochieng' ma kawuono. Tukego mibiro bago e tielo mar abich biro bedo e kind tarik 18 nyaka 27 dweni e mbalariany ma Kibabi ka kauntis 47 biro piem e tuke mopogore opogore. Tim mabiro piem osiem e wi ting'o mamluki kata earthmen ka giluwo chike mantie matayo tuke kendo yiene mana jotich mag kauntis odonje papo tugi. Kama kasa ni sisi, basi sisi ndio kasa. Hatutataka watu wengine waje wawe kwamba wao ndio. And so it is our honor, it is our pride to be able to make sure that we are the ones, the honorable members, and the speakers, and the staff of all the county assemblies kuona kwamba wao ndio wataparticipate. So we'll stick to the rule. All county assemblies will be provided their regulations, how these games are going to be coordinated.